ma iselosogo. Mana kaka wachono Emmanuel ngeni sapar mar manyo Gavana mar ariyo ma county ma Mombasa pod dhi nyime kusamochopo saa 7:30 kama gima iwacho en ni jopiny pod wuok matin mokalo kech kuma wantie gi sani wan Jomvu constituency kuma wayudo ni kuma wantie ni sani chakro gokinyi saa 12 nyaka saa 5 apisa mochung'ne achiel kuom kuonde lutombulu ka wacho ni onyamna wacho ni nyaka sani en kwanata malo mar 16 ma osechopo kalo tombulu ka kata kamano gin kod geno ni bang'e gibiro yudo jopiny kata kwanata malo biro medre nyaka 20 kata 30 bang'e chak gimosa 8 kata 9 kanyo. Gima ang'eyo en ni mosonyanyre chakre kuonde mosakale kowuok Nyali, Kisauni, Mvita ne en ni jopiny okowuok mang'eny kata kodoko ni piny owacho nochiwo thuolo mar yueyo makende kuonde mibage ombulu odiochieng' ma kawuono kuonde 8 ma wantie gachiel ma en Mombasa ka kapok adhi mabor Emmanuel miya thuolo awako achiel kuom jotelo mag gwenge kata community leaders mani e alwora ma Jomvu ka mondo pimna to chenro mar lutombulu ni en wono nadi kata bende nosogo ombulu to nang'o jopiny okuog mang'eny kaka dwarore. Karibu madam, tayari wewe umefika hapa na umepiga kura na hofu ni kwamba tangu asubuhi wakazi ama wapiga kura hawajakuwa wakifika katika kituo hiki. Labda wewe kama mmoja wapo viongozi katika eneo hili unaona kwamba tatizo ni lipi? Okay, kwanza kwa majina naitwa Sali Wahuda, Community Policing Jomvu Sub County, na sana tuko kwa upande wa usalama na amani pia. Na okay, ni kweli watu bado hawajatana vizuri, na kila tunajua kasumba ya Mwafrika ni ile moja, kuna venye atakaa akisema asubuhi kuna kuaga na watu wengi but mimi nitaenda baadaye, but I hope kwamba watatokezea, maana Mwafrika waga lazima paka aje mwisho wanangojaga ile last minute, so najua kwamba watatokezea kuchelewa, lakini so far so good. Nimeona usalama uko juu na wakuu wetu wametuhakikishia kwamba kutakuwa na usalama wa hali ya juu, na ni kweli tumeuona, na mwananchi pia ametii kulingana venye tuaga tulikuwa tukiwaelimisha kwamba akikuja apige kura na aende zake nyumbani akatulie. So tumeona huo utulivu huko, na we hope kwamba hata tukimalizia hii election kwamba hakutakuwa na lolote isipokuwa kutakuwa na amani, na tumekuwa tukihubiri amani tangia hata kabla tujaanza kura kuu. Na Jomvu kaida tunasemaga kwamba piga kura, usipige mtu, na ukipiga kura enda nyumbani, na tunasema kura bila noma. So labda katika pitapita zako umepokea taarifa kwamba mashini hizi zinafanya kazi vema, ama labda kuna ripoti ambazo umepokea kwamba kuna hofu mashini zifanye kazi, wananchi wanasema labda vitambuliwi vizuri vidole vyao? Asijapata shida yoyote, ni ile tu kwamba unajua ile kura ya kwanza ilishaambia mwananchi kwamba anapiga kura wapi, na kwa hivyo hata kila mmoja ameondoka akijua naenda katika stream gani, na sijasikia shida yoyote ya machines, not unless nyuma yangu venye saizi niko huku, but kwa pita zangu sijaona shida yoyote. Mana kamano Emmanuel, mana na chiel kuom jotelo ma alwora ma Jomvu ka ng'eni kar chung'o ma Jomvu ka wan kod jolutombulu maromo 73 gi 85 ma igeno ni kango chopo saa 11 godhiambo to biro bedo koso lutombulu kaponi samoro gibiro wuok mang'eny kaka jopiny geno ni. Gima ng'eyo ni kochopo gotieno bang' chenro mar lutombulu rumo saa 11 wenge duto koro biro ng'iyo Mvita kuma nitie kar yango kota choko mbulu duto temogo sub counties auchiel ma Mombasa ka mano biro bedo kar Kenya School of Government mano Mvita kuma koro apisa maduong' mochung'ne weche mag yiero kata county returning officer mano Mikae Swalha Yusuf biro bedo kod thuolo makende mar neno kaka onya chako yango ombulu ma ogol kuonde kaka Jomvu ka, Nyali, Likoni, Kisauni gi Changamwe. Koro pod wan ka obro luwo weche gi gimang'eyo ni ywak to nitiere ni dhano okok mang'eny ahinya, to geno pod nitie ni samoro jopiny bro wuok mondo olutombulu kapok oromo saa 11. Emmanuel Owenga kapok awi mondo idhi weche mag arita kwe chalo nade ma bende bago yiero, to bende ang'eni se loso kod moko kuom jotelo
kochakre kinde mag okinyi. En ang'o ma kata giwacho ni gitimo odiochieng' ma kawuono mondo mi gine ni oganda wuok oko mar luto ombulu? Ang'o ma giwacho ni nyalo bedo gino miyo thothgi pod ok owuok oko kendo luto ombulu nyaka gie sani? Gima ng'eyo ni weche mag arita to ridi matek mokalo kech na yudo thuolo matwa kod county commander ma Mombasa ka Amano Stephen Matu manokono ni odiochieng' ma kawuono gibiro kworo obila mang'eny mokalo mano ni chenro ni odhiyo makare. Kata kuma wantie ni kod kuonde manosakale Emmanuel no yudo ka obila okwor mang'eny kata kae anyakwano gi ng'eny ka mobiro ka mondo gine ni gichung' mani center chiel mano ni chenro ni odhi yo makare. Gima ng'eyo ni kuom jotelo moko mane wayudo mokwongo kane wan Mvita ne nitie ywak Emmanuel ni nchal kama riwruok machielo kata mar Azimio ne ywak negi kod mano jalo mamanyo ko mar Gavana e county ni geotiko mar Uda Hassan Omar no temo ywak ni no chich ni nyaka bed ni samoro nitie jotelo mag Azimio mabende wuotho kaluoro kuonde milito ombulu ni samo nitie kaka gitemo wuoyo gi jopiny yo makowinjore ma mondo ne ni ombulu ni gin magi yombo. Koro gin na ywak mabende pok oyangi kod obila kech ne gichiwo thuolo makende ni obila koro kaw tijni mondo ne otim nonro mane to bende samo dibed ni jotelo mag Azimio mabende no biro kang'iyo ombulu samoro gitiyo kod yo makowinjore ma ne girwako kata giwuoyo gi jopiny mondo luk ngambulu. Koro gin wana weche poko yang Emmanuel to obila bende nitiere bro timo nono mana na dira mantie gima ng'enya kasani chenro mar tamburu dhi nyime makare poko winjo ywaruok moro kata mag koko kuonde mosakale en chenro migeno ni kochopo saa 11 to koro ibo tieke yo makare kendo yo mamuolo mana kana ochakre gokinyi saa 12 Emmanuel. Erokamano Eric Owenga kuom miwa ler kowuok e kaunti ma Mombasa nyakwaro Mgajwang' jo gande